Ina mageni ni weche magchunya Utieno ni ewe mondo waneni huo Chunye madwari ne okionori kuom ng'ato Mana chunye moya okende midonje Moyo uliofunguliwa na nabii Okichunori kuom ng'ato huo haujilazimishi kwa mtu Bwana. Erokamano kod otieno Asante na usiku wang'eyo ni nitie pok ilokori tunajua uko utabadilika. Inachiel nyoro manyaka chieng' Wewe mmoja jana hadi milele Iromo kod mbaka unastahili kusifiwa.